Archbishop mar kanisa jokopere Martin Kivuva Musonde okwayo piny owacho mondo ket jo-Kenya ler ewi chenro mar thieth mar SHA to chutho bang' maling'ling chako wuok ni chal kama nitiere mibadhi mokwako chenrono. Kivuva okoni nyaka sani ute thieth mag kanisni jokopere pod bandho piny owacho omuom ma kore lach kata bang' piny owacho ne singo mar chulo omenda ma kamago. Jadolono kamachielo okwayo oganda jo-Kenya duto to chutho jokopere mondo mi oyal kwe e kindeni mar tweyo kod lamo mar golo Kenya midhiero mopogore opogore ma sani onyiedhore to chutho ng'awruok mar ngima ne oganda mathoth mathurka. Nimemwona rais amekasirika sana, na nikasema ni kweli, kama ni kweli kwamba hii SHA inaitwaje? SHA. Hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together katika kupiga inyoroshwe, ifae, isaidie watu. Kanisa ina mahospitali, ina zahanati na ngazi mbalimbali za uguzi. Kama unanidai na unaishi nyumba hii na nataka kuumbia nyumba yangu nyingine, lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia.